Machiegni e weche mag oboke janeno ma Lolwe TV kawuono ni endi ka dware mondo mi ami weche mantie oboke gi eki kata dwoko ni homa ng'eny kamano endo to wabro temo mondo mi watime ochop e okang' no endo mani kare. Nyinga en Nick Okello, an goboke kaendi adek, oboke mar The Star, The Daily Nation kod oboke mar The Standard. Oboke mar The Star wach mantiere kanyo endo ni DP Ruto to Uhuru, do not tell lies about me. Ruto onyiso Uhuru ma mondo mi owe riambo gi nyinge, mane wach mantiere. Terms Azimio la Umoja team liars trying to profile him against Kenyans. Koro Ruto wacho ni koro jo Azimio temo mar mondo mi koro okete kaka ng'ano endo marach kendo othuwe gi ji mondo mi kik ji nene kaka ng'ano endo mani kare. Wach ma bende mako dhoga kaendi e it oboke endi mar adek en ni nitie jago moro kaendi miluongo ni Caleb Otieno nonyumore e mach michwakogo chuma thika mochwake molokore ni koro en pi. Ing'e fire furnace mar metal mills gin en ga mach ma en ing'e mach machwako chuma ma chuma bed ni koro chuma nyalo bedo ni koro ni chuma lokre bedo pi. Mano e gima otimre kaendi bwana endi noyud kane nodonjo e gini endi ma ok ong'ere kaka ne odonjo e iye kanyo ma gini endi ochwake moloke gimoro nono. Wach malich ahinya. Kenyatta 7 pronged the war against Ruto. Kaka sani koro Uhuru Kenyatta dwa mondo mi koro otiek Ruto e wach mantiere kaendi inyalo ng'iye. Raila has his ducks in a row. Expect high cost of living. Jomoko ni koro Raila ok bi konyo ahinya, ji bobedo kod mano ngima mani malo ahinya ahinya ahinya. Raila wacho ni I will revive economy. Raila tells Western Kenya in campaign trail. Raila wacho ni obro ting'o malo mano endo bende en weche go eko mag uchumi mar Kenya. Sama bende koro ODM refunds nomination fee issues regrets to party aspirants. En wach ma bende koro mako dho ji no ni to ka ODM chong'eyo ni nitie joma popular kuonde ma gidwaro no. Ne gikawo pesa gi nang'o gikawo time bende gi waste ne jogi koro gidwoko pesa kendo achiel kachiel ni koro imiyo ji direct tickets. En wach ma sani koro odong' kaendi malich ahinya. Some of elected ODM women some of ODM elected women MPs include Mishi Mboko, Millie Odhiambo, Eve Obara and Lilian Gogo. Magi te ginyo sani pani dhi mi direct tickets te en gima pod odong' wawuoro ahinya ni to ere kara tiende luongo gini endi ni en democracy. Magi weche mantiere kanyo. Atieko goboke ni endi awacho ni abro mana lomo weche mantiere ei achiel kachiel. Ang'iyo oboke mar The Daily Nation, storm over Uhuru impeachment claims, outshining the master. The first law of power dictates that you should never try to outsmart your boss. So did William Ruto go against the rule book? The rule book? President's shocking revelation on Saturday that his deputy wanted to wrest power from him was yesterday met with a mixture of distress and dismay, with the deputy president terming Kenyatta's allegation as shameful and propagandist. Mane wach mantiere Ruto gi Uhuru koro okethre e lwedo. Ma iwinjo ni koso ni koro okethre e lwedo kaka inyalo kony onge. Abo luomo kendo mana mapiyo piyo wach mantie kaendi en mana mar jago ma iluongo ni Caleb Otieno. Mystery surrounds the circumstances under which a man met his death in a horrendous boiler accident at a steel factory in Thika. Caleb Otieno, 25, reportedly plunged into metal cauldron while on duty on Friday afternoon. Ai. Tho moko lit, mago weche ma ni kanyo. Ka ang'iyo kaendi Ruto kod Uhuru joyware kanyo. Ruto rips big as Jubilee and ANC bleed. Sani koro ji mang'eny manowuok ng'eni tarik 26 last week e kinde ma koro ji ne wuok e parties ma gintiere donjo e parties mamoko. Kane ok itimo mano endo sani koro nyiso ni koro inyalo maran koro kaka independent. Somane wach mar bwana ma koro nodonjo e furnace kata cauldron mano endo mar chwako chuma nono kaka notho en e it oboke endo mar aboro mar The Daily Nation. Daily Nation kaendi kendo wach machielo mantiere en ni Raila running mate post not reserved for Mount Kenya says Kanu. Kanu wacho ni koro bed ni Raila dhi chung' ok chuno ni ng'ama koro jalupne nyaka bed ni ng'ano amna e gwenge go eko mag Central Kenya. Mano wach mowach kod Nick Salat. E ler manitiere kanyo endo. Christianity and politics an explosive mix. Kaka wechego eko mag Nyasaye kod siasa samoro nyalo bedo ni gin weche matek ahinya, inyalo somo mano. Pa josomo gi jondiko ni kaendi aneno ka pod gitiap ahinya gintie. To gi lendo bende mopogore opogore nitie ka en Nation Junior. Magi te gin oboke malang' manitie. Wach maduong' en ni koro sani jogo manotimo penj mar klas aboro sani koro mae e kinde yudo ma mondo mi koro ung'e ni udhi winjo mago ma gin duoko magu. Duoko gi paro nyalo wuok sa asaya chakre kawuono kata gi kiny. Omiyo ka nitimo penj kata ka in gi nyathi manotimo penj en kindego eko mag rito mondo ine kaka gini endo biro chal. The Standard, Uhuru's last budget, Raila Ruto I share. The bulk of next budget will be implemented by President Kenyatta's successor and has created ground for lobbying. Raila has pledged to continue Uhuru's legacy, but Ruto allies are pushing populist changes. Koro paro idhi los budget madirom trillion 3.3 mane wach ni nitiere kanyo. Sama bende kwaneno ka koro ODM refunds fees as it doles out direct tickets. ODM koro miyo ji direct tickets achiel kachiel sama bende koro giduoko mago eko magin omenda mag ji. Landmark case on abortion now hands women doctors lifeline. Judgment reopens debate on when life begins and what circumstances can lead a woman to terminate pregnancy. Judge says there are gaps in law on terminating pregnancy that need to be sealed. Mae wach ma sani koro nitiere weche mag golo ich en wach ma obedo ni otek ga samoro ka koro ing'iye e yo ma jokristo gi weche mamoko. ODM returns nomination fee to aspirants. Hopefuls dropped after opinion polls showed they were not popular among the electorates. Party said to issue direct tickets to female MPs to push up the number of elected women. Koro maendi en e gima nitiere. Ing'eyo ni weche mag siasa gi samoro taparo ni ODM is getting it bad in this nikech onego bed ni ODM ne weyo ji mondo mi odhi olar kombe. Ng'ato nyalo bedo ni ok en popular sama utimo opinion poll, but siasa en siasa. Siasa, a day in politics nyalo change gimoro amora. Omiyo wacho ni ng'ato ok en popular sani kane utimo gino in January kata February, wacho ni ok en popular samoro sani ng'ano ose hit ground ringo. Ok ang'eyo ni en rieko mane matimre. Raila Odinga led party has resorted to refunding aspirants their nomination fee, running into millions of shillings in areas where it will issue direct tickets. The outfit has since written regret letters to aspirants who applied to run on its ticket but were knocked out after results of opinion polls conducted by party showed they were not popular among the electorates. Koro joma mine bende idhi mi direct tickets ka koro gichung' gi ng'ama miyo to in e ODM koro ng'e ni seche go eko idhi ringo oko. Mano e wach mantiere. Others in the race Siaya Senator James Orengo, former police spokesperson Charles Owino, and former Finance Secretary Kerry Oregi are seeking to succeed Colonel Rasanga. Magi weche ma ibiro ng'iyo kanyo achiel kachiel. Wachno timore Meru kae, wachni agombo na to church blames incident. Politicians paid people to heckle Ida, says organizers. Ida Odinga nyicha nitie Meru kama bende koro nowuone kod ji kanyo moko noloso mowuok ka koro pok oromo seche monego bed ni owuoke. The Meru Catholic Diocese has blamed politicians after its feast of Anam Association of by Catholic Women Association was marred by heckling of Ida Odinga. During a speech, Mrs. Odinga's voice was drowned out by chants by some people in the crowd at the Consolata Primary School in North Imenti, where the event was held. The event was attended by local leaders including North Imenti MP Rahim Daud, Meru Senator Mithika Linturi, and Priscilla Murungi, the wife of the governor. Ma nyomio. A clearly disappointed Mrs. Odinga left the ceremony midway. Aparo ni ji onego bed ni chopo kama ma kokedo winjo gima ng'ato wacho we dhi kama entiere ka gigo jogi just stay away we winjogi bende beda kamoro intiere to iling' mos. Blow to teachers after transfer case quashed. Magi weche mag jopuonj kod TSC. Abro weyo weche mag oboke gi kanyo nikech awacho ni alwoma alwoma kata kamano aneno ka koro the new goal for Eto'o in healing sick Cameroon football. Sani koro Eto'o ne oyier kaka jatelo manoendo mochung' ne weche go mag adhula e piny mar Cameroon. Aweyo gi kanyo en wuok tich kiny wachak warom kaka koro watime kaka watime sani niendi. Nyinga en Nick Okello.